Riwruok mar jotije e pacho ka COTU ogolo chung' mare motegno e wi ng'ur mane ochwalie doho mar bedo kod lokruok e wi kungo mar omenda mag Aheri NSSF. E ote ma ochuoyo e kogno kod jagoro maduong' mar COTU Francis Atwoli, gikoni riwruogno puoyo paro mar timo lokruok e omenda mar NSSF kendo gionge kod paro moro amora mar dhi kwedo wachno e doho ka COTU osiro paro mar medo kwan omenda ma ichulo mar Aheri ka otilo ni siling 200 ne tin kendo ne ka omede gatamalo maromo 6 nyalo miyo ng'ato bedo kod ngima makare e kinde mabiro. Gimedo ni ng'ato nyalo mana tiyo higni 30 duto eka ochok kwan omenda maromo 144,000 manyalo miyo bedo gi dhier bang' rutaya. Gipuoyo lokruok manitiere ka gipimo ni ka ichulo ng'ato siling 50,000 ponono ni lokruok ma kamano oketie tim to ng'ato nyalo yudo milion 2.1 kaka Aheri.